Gimanyen. Wadhi mbele, wadonje mag mutendre kod ng'anyo mar lakteche e kinde ma ng'anyo mar lakteche pod dhi nyime. Riwruok mar Kenya Union of Clinical Officers koni riwruok mar Gavanas ema koro obedo ohinga e yudo duoko maber mar tieko ng'anyo ma kamano. Gikoni twakgi kod migawo mar thieth juma mokalo ne oyie chiwo omenda mar ndiko jochiw thieth mag UHC ka counties to tamore chwe kogno. Kaka jurito moni leronwa, counties kaka Nyeri osechungo sara mar jochiw thieth manie ng'anyo gino ma lakteche koni ok buog gi kata matin. En odiechieng' mar 8 mar ng'anyo mar jochiw thieth e bwo riwruok mar Clinical Officers kawuone gibago ng'anyo e chuny boma ma Nairobi mar sundo piny owacho mondo mi ochop kare dwarogi. Jodito mag riwruogni koni riwruok mar Gavanas osebedo e kindgi kod ng'anyo madhi nyime kalore ni gidagi chwe kok gi winjruok mane obedo e kindgi kod migawo mar thieth bang' twak. Wasebedo kwa wuoyo gi Ministry of Health, mano bade mar health maginene Ministry of Health, to nitiere winjruok moko mwasebedo kwa loso kodgi. Lakini kama shida nitiere en Council of Governors. Chemwe hinyore kamaeni. Gimoro midwaro kende mana signature achiel kende. Ok gidhi giwinjre to giwuo gi Governors ka mondo giwuo gi nikech gin joma wuoyo gi nyaka gi Anwa Iguru. Ok odhi okaw Anwa Iguru gi jok motelo kanyo to ginyise ni neno gima timore ka. Sirikal osegolo pesa mondo chul joma iluongo ni jo UHC gi mondo ketgi permanent and pensionable. Dak udhi umigi igo signature nikech pesa ok maru, pesa wuok e national government. Jochiw thieth gi bende oseyo weche mag jatend piny makoni piny owacho onge omenda ka gilero ni gin gidwa mana mondo mi chop kare winjruok ma osebedo ok ketho dwarogo. Jana nimemsikia akisema kwamba hawana fedha za kuendelea kuwekeza katika sekta yetu ya afya. Lakini nauliza hivi, ni fedha ngapi ambazo sisi tunauliza? Kama maafisa tabibu wanauliza tu bilioni 1 kwa miaka 4 mizima. Bilioni 1 peke yake. Bilioni 1 peke yake ambayo itahakikisha kwamba we have a stable health sector yenye itaendelea ku provide services kwa over 55 million people. Unatuambiaje ya kwamba sisi ikifikia ni sisi inakuwa ni kama sasa ndio hakuna pesa? Na hata kwa hii si ati hakuna pesa, pesa ziko. Treasury imetoa pesa. Bende giseyo moko kuom counties ma osebuogo chungo sara mag jochiw thieth ma ogomo kaka county ma Nyeri. I hereby instruct the Department of County Public Service Management and the county treasury to immediately stop salary processing and payment to the affected doctors. Number 2, thereafter we shall move to the summary dismissal of all doctors who continue to be on strike. Gibro stop tu lakini pod gibro mwachulo gikendo nikech watu okwa bichungo ngomo nikech gi stop salary mar ginene mar jonyeri. Gima nyaka nyisi ni ng'anyo ma wan go ni en ng'anyo makata koto ng'eni wang'anyo. Koto wuon ong'eni wang'anyo. Kisungu wacho ni gi dhongere ni protected strike. Koto ng'eyo ni jogi ng'anyo nikech ka gitero wai koto bo nyiso gi ni kara ma jogi ng'anyo ni nugi kanye. Ng'anyo mar riwruoge mamoko kaka KMPDU ni odiechieng' mar 26 kaka wuone mbui mar jagoro maduong' mar riwruogno ne ginyono piny ni ok bibuogi. Kiny gichano bago ng'anyo maduong' e chuny boma ni ma Nairobi. Judith Omondi, Ramogi TV. Joseph